Erokamano nyakora Ramogi thuolo machielo kendo tino machielo Jumapil machielo dwe ndalo 24 dwe mar 9 2023 machiegni nyakora Ramogi Twak mar Ratil odhiambo ni kama hadani mondo wagoe mbaka wang'eyo ni to siasa mar piny Kenya kama koro wachope ni en higa achiel nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo en higa achiel nyaka ne yiero tim nyakora Ramogi sani koro gik mathoth mineno king'iyo kata titiyo ka ji ng'iyo rot ma ji nyalo luwo ka ji orieyo siasa mag 2027 kendo kinyo joma loso mathoth iwacho ni waneno ka koro dhi kama ok otim maber kendo ji gombo ni kaponi nitiere gimoro minyalo tim to lokruok onen higa 2027 nyakora Ramogi odhiambo ni ina mondo arwak wenda an koda Kiredi Ondiek ma bende wadhi go kodo mbaka ka en jasiasa kendo jasiasa mar UDA kaachiel kod Brian Weke ma bende en jasiasa kendo jasiasa mar Azimio la Umoja One Kenya. Piny osebedo kaka en ni nyakora Ramogi kendo oganda bende oseywak. To magi duto wacho ni koponi siasa obam to piny nyaka bam nikech nitiere tudruok machiel kachiel lakini dongruok mar piny ngirruok mar piny kod weche mag siasa. Pinje ma siasa gi osebagni iyudo ka arita bedo mongore weche mag dongruok bedo maweth kendo jopiny bende bedo gi ywak gi mudo lak mathoth. Mane momiyo waketo siasa mar Ratil ni diponi wan kod siasa makare mamiyo oganda thuolo koso en siasa madipoka obam. Nyakora Ramogi mano e wach marani mondo mi abed godo odhiambo makawuono e twak mara mar Ratil. Machiegni in bende nyakora Ramogi e Ratil makawuono machiegni Weke. Erokamano. Machiegni Ken. Erokamano wano. Dongruok mar piny kaka wacho motelo yiengore siasa kendo ka siasa rach to piny rach. Ka siasa ber to piny ber. Gik makal ma piny Kenya kale sani. Diponi en siasa marach koso gene mathoth. Okay. Aparo ni erokamano nyakora Ramogi. Aparo ni kama Kenya kawuono nitie wanie piny manye wang'eyo kuma noae kendo wang'e kama wantie. Aparo ni gima duong' ma nyaka understand ni piny mangima nitiere gi pek kaka kawuono. Pek mantiere en ni nitiere piem maduong' manie kind super powers. Ka Russia, America gin gi issues gi, there's problem mar dollar, nitiere problem mar petrol and the rest ma en e piny mangima. Koro yudo ni wanie piny ma oluor gi pinje mamoko manyiso ni bedo wa makare kata bedo wa gi problem bende samoro nya bedo ni kalure gi pinje mamoko. But kwaduogo dala nyaka wang'e ni bende nitiere pek manyalo bedo kaluwore gi gigo iko mowinjo tim ma idwa no tim. Emomiyo sirikal iyiero. Emomiyo wanie gimiluongo ni Republican Democratic System. Matiende ni iyiero sirikal bang' higa 5 ka higa 5 kendo wan watimo yiero monywando ji te chakre MCA nyaka president. To gima duong' en ni party ka party maloso sirikal nitiere gimiluongo ni manifesto. Manifesto onyiso gigo iko ma ipango mondo tim. Emomiyo ibiro yudo kaka sani sirikal ma UDA ma iwacho mar Kenya Kwanza nitiere gi manifesto mageluwo. Kineno kane wan gi kata environmental summit girka nitiere part mar manifesto mar chama ma UDA mano bedo expressly put kaluwore ni gi weche mag alwora marwa. To kendo kaluwore gi kit ngima mar pek mar ngima ibiro yudo ni sani endi ng'eny ji ywak mamanta dieri to ok en ywak mar Kenya kende to waduog Kenya wawach ni nitie pek mar ngima kaluwore ni bei mar gik moko nitiere malo. Problem maduong' ma wan godo en ni strength mar dollar affect wa kabisa gik mikelo i Kenya kaachiel kod gik ma jo Kenya bende tero oko. Ibiro yudo ni pesa mwayudo kaka piny nitiere kaka oganda nitiere piny kaluwore gi pek ma wuok kuom hitilafu ma wuok kuom piem mar dola. But ahinya manifesto mar chama, manifesto mar leader the president nyaka be ni nyalo mithuolo to gi lwasi maber ma huyanga manyalo miyo ti e yo makare. Ne wan gi president manodonjo last year wan gi higa achiel to higa achiel manochago tich ni aparo wate wang'eyo ne nitie cases bang' mano ero wadhi issues mane wan godo chien ma ok wadwa doke mageno ni weche miwacho Bomas sani biro miyo wabedo gi kwe ma bang' higa 3-4 mabiro mbele ka wanya bedo gi lwasi maber ma sirikal nyalo chiwogo oduma go iko ne jopiny. Erokamano nyakeni iwacho wach moro kapok amiyo Weke thuolo ni owinjo bed ni miyo jatelo thuolo. Ng'ama owinjo bed ni miye thuolo diponi jo siasa moko di ahinya mano momiyo wadaketo siasa mar Kenya Ratil ma samoro nyalo bago chenro koso wiyo wil gi manifesto manoketo ne jopiny. Pogruok mane mabedo e kind manifesto ni gi singo moko mag siasa ma itimo ma samoro chopo nyalo bedo matek. Pek mosebedo e Kenya en ni kendo apane Weke biro yie koda kata dang' otamre. To pek ma wasebedo godo nitie jotelo ma gidhi e yiero to giyie ni result ma yiero no winjo bedi.
ande bibiro yudo ni pek go nobedo kalure ni ng'anyo bende ne nitiere ka gik mano kethi anige ni seche miketho gik moko tiketho properties ma ng'ata ng'ata ok wang'iyo ka ging'iyo katiba mar Kenya article 40 mare mawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar mondo gire moro amora oritne to koro yudo ni ng'anyo mane obedo ka wabeda adieri ng'anyo mane obedo chien ni nokelo lwasi ma ok ber ahinya mar ohala ahinya bende pek ma wantiere go en ni gope mane nitie ibiro yudo ni gowi ni malo maka sirikal dwa mondo chak pango tich tibiro end up ni gowi ema medore tiyudo ni sirikal manyo kadho ne temo keto mayot mondo gikal through gimiluongo ni subsidies koro ibiro ni sani ibiro ni kata jatend Kenya masani biro chuno wa samoro to some extent mondo mi odhi ong'i kaka inyalo subsidize kuonde moko. Aparo ni nitie kaka moko nitie ma gichako ng'iyo ni okay fine nikech pek ni endi kata president ok mor ka sama ji te nigi pek machalo kama. Weke. Ene winjo jaduong' Kennedy kawacho ni gini gi plan ani ngine asesomo plan gi no plan gi cha ber sana bati en gima nitie makata ini iluongo ni the plan ken poko some ana asesome page 1 nyaka page mogik plan gi no ber sana problem margi gitimo kila kitu ok gilu plan gi mane giwacho ni bottom up cha ke pare bati ne gidwa kelo janga mane piny obed malo kade giluo plan gi cha wania ni dewan mabor jogi sani gin ging'iyo mana kaka gimedo usuru bech petrol chakre unyuli bati nyaka sani chakre Kenya yud independence nyaka sani pok no winjoga Kenya kama petrol en siling 200,11. King'iyo kata Uganda manyocha koro Uganda ng'eni gionge port. Iwacho ni singal 200,11 Weke mano kanye? Petrol en pesa di? 211. 211. 211. No, 211. All right. 211. Ni wacho ni 211 mane momiyo adwa buok. 211. Yes. Pok notimrega. Uganda magitiyo gi port marwa. Uganda ma petrol gi donjo to either biro Mombasa kata biro ICD ka Mombasa Road kata itero dry port Naivasha mawa golu suru marwa kaka jo Kenya owuok ka otigi pipeline kata otigi lori king'iyo bechgi giuso petrol 188 petrol makalo korwa ma wan waseng'ado nyaka usuru pod bechwa ni malo nikech king'iyo sani iuse 5,200 Kenya shilling to Uganda shilling en 1 to 27 ing'eni gin gi gimoro ma giwuotho godo giwuondo godo ji an kata nyoro na an Uganda anindo Uganda abiro kawuono gokinyi yani jogi king'iyo kata Weke jogi wacho ni chal gi muketo gi siasa ma ok kony raia miyo tungni nitie mano gima Ken wacho ni tungni nyalo bet kendo samoro chochni mabiro machalo kaka mag ng'anyo ose miyo sirikal ka gidwa ni mondo gibed piny moro gichak girore gigur tiendgi mondo gichak timo execution mar plan tiyudo ka weche moko rochogi en siasa motimo lim tidi matamo sirikal tiyo mondo chop ne jo Kenya koso siasa ma sirikal oketo ema tamo gi tiyo ne oganda jo Kenya sani nyocha waseling wawacho ni ji obed piny magiwuo bisewinjo ka ji ng'anyo owene gi giti jogi problem margi ang'icho gi daily king'iyo plan maginogo gi ji magiyiero e kombe mag ministers gi PSS mane kama problem nitie in gi plan maber un gi president madwa control ministries gi state departments bakdo mane kama problem nitie jogi wasewene gi mondo giti awinjo ka giwacho ni akene yo ni problem en ni nitie ng'at mapok oyie ng'ama decide ng'ama
oyiere gi Kenya. But en yango IEBC. yango mani waket gi mara clear. Weke Order bro mi adhi mi thuolo order bro mi thuolo mar joinda so that we can get it right. Time ana Uganda nyoro. Sawa. Eno winjo Uganda kaka gweno winja uro. Sawa Uganda onge gi tich matida. All right. Kora na nyoro. Na dhi liel moro nyoro. All right. Weke. Koro. Gima timre gi jogi. Problem magino go. Kineno ministers magiketo no. Maka gi wuoyo en mna ayanya. Ka gi wuoyo en mna madharau ma jo Kenya. Ka gi wuoyo gin gi ujeuri. Ka gi wuoyo gi wuoyo gotada. Mane ma kama problem nitie. Plan ber. Joma gi yiere tich pok yani king'iyo jogo gi plan cha ok chal. Apani president wani shida mare ni odwa manage serikal kaka ngata chiel bati. Odwa ni obede Ministry of Transport, obede Ministry of Agriculture, obede Ministry for Gender, and more plan. To every minister omeji apar ma president mokelo nigin mage determine kaka weche ringo to nyocha unyiso gini ji apar gi be onge problem. Jogi kunya teach. They are not going to run ministries. Mane kama problem itie. Then jo wage magi oketo siepe magi gidwa timo biashara. Joma ni kanyo gigwa go deal. Joma ni kanyo ging'iyo kaka gidwa malo jo Kenya. Jogi tijgi yani kama gibede o ging'i kaka gidwa konyo jo dalawa gi jo thurwa gi jo Kenya mzima. Magi jo kipindi tupu. All right. Okay, Ken idwa wacho gimoro. Keto point ma clear. Aparo ni Weke kata ni Uganda to onego abed with facts. Wan gi calculator simbwaka. Currently buying nyeo pesa ma Uganda in siling 25. Uso pesa siling 25 25.6. To uso at 27.6. You cannot go to buy fuel ke uso. Koro fuel kaen Uganda shillings 5,270 shillings ma Uganda. Kigo kipogo gi 25.6 mi 210.04. Manyiso ni pogro cancelling achiel. Uganda mafuta en 210.04, Kenya en 211.06. Pogro cancelling achiel gi 0.60. Koro en pogro cancelling achiel. Uganda. The Tanzania en 122.8 shillings ma Kenya ka. Manyiso ni Tanzania ni malo kata moingo. Order Kenya. Tanzania ni piny. No, donga nyisi facts kaka ge. Tanzania ni piny amomiyo nitie nyaka jo nyamburko madhi na manga boda kadhi ng'iepo Tanzania samo weni. Idhi macha chande gidhi nyiewo mar karafu mokwale lori. O gidhi nyiewo manie petrol station. Order Ken. Petrol station. Kilo ngate studio. Okay, order. Order Weke. Mago googling. No, ena moriambo ka eni fuel. Pogro eno Uganda. Uganda. Na change Kenya shillings, one Kenya shillings to 28 or 27. Or 25 ni kidogo. Magi propaganda. Magi ngodo ngodo jo pin. Ni one Kenya shillings is equal to 25. No, to Kenya don't give exchange rates are there. Okay. Kama wuoyo kaluwore gi bech mauta piny mangima kawang'iyo wach mar Uganda. Lita chiel order Ken. Lita chiel mar mauta piny Uganda en $1 gi nukta 4.58 mabiro siling 210 gotonglo moko gie sani. Kata kamano magi nyalo kore kaluwore ni dola pek ne nyalo lokore okinyi kata odhiambo kaluwore gi chiro. Kopo ni mano nitie piny bapod nitie ni ang'o momiyo Uganda nyalo bedo ni nitie siling achiel chien ne Kenya to Kenya ma mahuta gi aye. Mane gimunjo bende wanyalo mondo kokoro mahuta mar Uganda nyalo bedo ni ya Kenya kendo nitiere kaka ing'eni every country piny ka piny nigi kaka gi negotiate mafuta gi. Sama gi negotiate nitie factors mang'eny ming'iyo. Sama negotiate crude oil. Ji te ok nyiepi at the same amount in the international market. Main thing ma dwa owacho ni wan gi plan. Aparo ni the plan en bottom up. Nyoro nye wan gi waziri Owalo Migori. Ka achiel gi officers mag sirikal te ka puonjo mine man piny, mine ma jo Aswekra mane wachoko mokalo mine 500 mani puonjo kaka ginyalo kawo Uwezo Fund, kaka ginyalo kawo Youth Enterprise Fund, kaka ginyalo kawo Women Empowerment Fund mopogore nyaka mano puonj gi nyaka mar ngaf kaka inyalo kawo ngaf.
main thing mwasebedo go maybe kaka jothurwa ok wasebedo gi kaka wakawo hola mapiyo piyo ende momiyo sani waziri walo nodhi mondo onyisgi kaka inyalo tim mano miluongo ni bottom up nikech nitiere joma gin piny ka to kata fulizani gine hasla fund pok gidhi mondo gidhi gikaw to hasla nokelne joma ni piny kata kotin tinyalo kawe titimo kode ohala the only thing ma jopingo gi ong'eyo en ni gino rach ginyama ne nyiso ji ni gino rach nyocha gikwero jowa ni kik kaw mbolea nyocha olewo iwinjo sani gipenjo ni mbolea idi tedi because jowa ne gikwero ni kik kaw mbolea koro gin gi plan kaka iwinjo somo plan yani ng'ano osedhi somo plan te koro temo dino ni plan dini ing'eni kidwa manyo gimoro ting'ami mapiem go isegire oseng'e plan di koro gimotimo en otuoni wi pi gi malo oduweni wi pi gi malo koro jogo siko dwaro du wi pi gi malo William Ruto sani temo kako pang sirikal tijgi en maduo wi pi gi malo en siasa mar du wi pi gi malo ing'eyo ka Ken nyabiro e TV maduong' kaka TV mar Ramogi ong'iso ni waziri mar ICT ni odhi opuonjo jowa ni mine mag aswekra kaka ikawo women fund richo ni kanye mia time ambe mapenji mondo mia time alright the other mondo nyiso kama richo benitie but binge minister ene waziri mar government ni yani chakre youth fund gi women fund ni ochaki sani en 15 years ni koro sani ema gidwa dhi puonjo jowa kaka ikawo youth fund kaka ikawo women fund ni gima duong' ma gitimo nyocha gidhi wuoyo gi ji Migori gi mine gi yudhe kaka ikawo youth fund kaka ikawo women fund ng'eyo mago jokes makoro wadwa keto mano wene bati gini gi Brian Weke gini wadhi wapuonjo jogo kaka ikawo women fund waziri matiyo mochamo boma mogo msasa gi parliament ni dhi wuoyo gi jopiny gi mine kaka giswekre to gikawo women fund gang'o gigo mango Kennedy gini ema nyadhi timo wan odwa winjo ni minister for ICT osetimo kama omi jowa grube 30 omi gimoro grube 20 otim kama grube 100 timo kama ni idhi puonjogi kaka gikawo puonjogi ma serikal bade Ken nyone kanyo nyalo nyiso bati alright an gima dwa keni kawuono yes Brian Weke amiyo luor barapani Brian Weke ok ong'eyo gima jowa dwaro iwinjo ko wacho ni odwaro waziri mar ICT otim ang'o midwa notim macha mine ka bottom up en mine matindo adwa wacho ni gimoro achiel an mentality ma Weke nigo ni emosebedo ka inyo gadwa maluo pile ni uwinjo bende timo gima duong' jowa ma jo dhok mamoko dongore gi matindo goiko sani ni puonjo gi no ter nyaka chiam jo sasra no dhi kanyo jok ma puonjo kaka itimo sakos kaka itimo gimoro amora sako ke mosegero pinje mamoko no puonj gi nyoro kata ka ogidwar gima lit ne jo azimio gi en ni waziri kako wadwa kaka Raymond Mologin organize mondo puonj jowa kaka nyalo access pesa kasko migi pesa gi to ginyalo tiyo go maber tiende gidwa ni jowa osiko moke dhier kikelo gima nyalo konyo jowa tiwinjo koloko kaka jokes kama chamine 500 gi wiye mano mpuonji kaka nyalo ka uwezo fund kendo puonji kaka go winjo gi register kanyo ne gitime registration mose me approval dikao pesa mondo tim godo ohala iwinjo ko wacho ni mano to waziri wan ga chiel kaka wan oganda lu nyaka wadwa ng'eni wan minister chiel en man minister according to wan en man minister manyaka ng'inwa everything jowa mano sebedo ka siko donje sirikal no sik mana kipingo style mineno ni koro dwani minister mar ICT odhi olos computer ok kik dhi kaka mine wakonyo gichiegni wacho niya PS Raymond Omolo odhi ong'i polise kende kik ng'i kaka igero jowa dala nikech ging'e ni kogero jowa to wang'o jowa dhi yepo jowa dwaro mondo konygi but miya madaka matin the main thing matimore gi Weke ka wacho ni ne wan Migori Weke no wacho ni ne en Uganda joluo jothurwa onge Uganda jothurwa ne ni Migori koro kana an Migori na neno kit mine wa matindo madongo madwaro kako konyre kano ketne mine gi puonj adieri ineno yo kendo kata yudhe mane nitie ineno yo ma waziri walo
temo in fact notiyo gi ICT tiyudo no temo ni mondo chop kuom jowa mapiyo piyo mondo mi ka higa achiel irumo kata higa machielo jowa koro osechako ng'wech mar kawo pesa holo to giduoko hola giduoko to mano ka ging'eyo ni jowa dhi mewo to gidwaga ni jowa odong' kodhier mondo ti kodgi gidhi e ndara gi ng'any wang' ni ok gibiyudo thuolo gi ji dhi mewo te maonge ng'ama biro ng'anyo wang' ni gidhi ma nyithindegi e ndara madhi ng'anyo. Ken ng'isowa niya ni koro ne gidhi Luo Nyanza gidhi gibedo gi jogweng' piny wadwa puonjou kaka ubedo chief gidhi gibedo piny ni wadwa puonjou kaka udhi bedo police udhi bedo piny ni koro wadwa puonjou kaka udwa bedo AP ni udwa bedo piny miya time mondo une kaka udhi bedo GSU mago stories moko dwa winjo sani gigo jowa ong'e te udwa winjo ang'o wadwa niya PS Omolo ma PS wa ma be wahero ma jaluo ma kendo wamor godo kabisa wadwa winjo ni gweng'wa ma Mbita gweng'u ma Migori gweng' bwana ni mane MCA gikawo nyithindo di gichuo e police gikawo nyithindo di gichuo e KDF gikawo nyithindo di gichuo e provincial administration gikawo nyithindo di gichuo kaka chiefe gikawo nyithindo di gikawo kaka assistant chiefs gikawo nyithindo di gichuo e prison mane madwa winjo ni koro ni mimi adimu puonj kaka winjo bahala ji ne miya time na we iwo ni wadhi puonjo oganda yudhe kaka udwa bedo chief wadwa puonjo kaka udwa bedo ne wekelo jadiko na awacho ni ne wapuonjo mine kaka igwara na me time wesiema bwana na me time kiwuoyo nonsense no gibiketa awacho gimutimo gima awacho ne wapuonjo mine kaka ikawo loan kaka igo ng'ama nowacho ni puonjo kaka ikawo loan no bwana gima wadwaro sani en loan yes ema no puonjo gi kaka ikawo loan gima Ken odwa ni onyiswa niya ne waromo gi mine 500 Migori 300 oyudo women fund maromo kama 200 oyudo youth fund maromo kama 100 oyudo fund mar ngaf maromo kama yani jogi en mna story wapango wapuonjo wabotimo ok ni wapuonjo bati usepuonjwa moromo alright osepangwa moromo jowago joaswekarago minego ong'e gigo molo kata Ken sani gima wadwaro ni pesa magidwa puonjowa kaka wayudo no wayude nade gimiwa data ni timre nade wamor ni jowa ni e serikal kaka Ken girigi wamor ni Owalo ni e serikal wadwa winjo niya skunde adi osemi kompyuta skunde adi oseket negi hotspot skunde adi oseket gik moko ma konyo communication skunde adi manigi laptops skunde adi kata areas mage stories ma wapango wawuoyo wapuonjo jogi ing'eni magi gik ma wasewinjo for the longest period emomiyo wadhier sani wadwaro ni wakoro wakaw gigi Ken mane ma waywago nyathiwa alright Ken weyane wachno mar gikanyo wang'eni jomatindo e sirikal mosekalo nyaka masani giduno buche mag siasa kako ganda wan kama chalo nade Ken ineno bati an adwa nyiso jowa gimoro achiel ka wabiro dhi gi mentality aila mar maweke gi tonge kuma biro dhi gima gidwaro sani gimanyo makosa kuom jowa manie sirikal sani mondo mi gi blame gigo kaka gisebedo ka ne gichako blame buya gichako blame ma gi blame gi nyako ng'ata moseyudo thuolo sirikal wan gi farao moro achiel moro Weke ka ma ok dwar none ko ganda maluo chorore atwa moro sano neno ka jowa mami tich ji matin kende ok wan kata gi ministers mang'eny wan gi minister achiel kende ok wan gi PSS mang'eny wan gi PSS ariyo kende ji adek kende ma giyudo e sirikal gidwa manyo yo midwa digo do gige gi matek mondo mi kik giyud kaka gikonyo jowa tiende ni ging'e ni sama gidhi gikonyo jowa to jowa dhi bedo liberated koro miyo kata youth miwacho no ero youth kata giro die manyo nitie chonje kane in youth inyachu mi yuti kionge pesa medhi chulo kuonde michule pesa onge gisemiyo ji onge opportunity moro king'iyo kata sani UDA jok manie parliament jok manie governors gin joma tindo serious to kidhi e chamba gi cha jomo tiyo lilo mose tiyo mang'eny mimiyo tiende ni giongo opportunity mamiyo joma tindo tiende gin gidwaro ni gidin kama mondo ng'ama tin matuo idino ne
Iwinjo. Koro an gima wacho ni joluo, jowa nyaka wake up, wachieuru, eka joma tindo biro yudo thuolo mondo wabed gi thuolo ma huyanga minyalo chung' kaka Ondiek kata in inya chung' kaka Bati, ma ok idhi penjo ng'ato ni wuora yie achung'. Nikech nitie kango joma nyo thurwa kama ka ok idhi penje, tipenji ni in wuod nyarang'a michung'. Okay. In miwuoyo ni iwuoyo kaka wuod nyarang'a. Emomiyo ibiro yudo niya, sama gik dwani kako oganda wayaw thuolo malach mondo mi wabed gi chama mopogore opogore, to jopiny boyie ni chama gi ibiro yier dhano, ok yier ng'at ma chama mowacho. Mondo mi jo obed thuolo ni wang' ni onge gimo ni dhi chodhwa ni ketwa nomination basi kelo gik moko misiemo ni to kata duoko mawuok e kia. Wadwa ni wang' ni ibiro ket jowa mondo ji obed thuolo kabisa mondo ng'ato nyalo chung' kata kien inya chung' gi chama moro amora kaka wan wakelo UDA. Kendo chieng' mane wan ka mokwongo Weke nopenjo ni UDA donjo gi kanye Nyanza. Ni yudo ko kawuono penja de penjo no kendo. Iwinja de ting'ie kaka ne piny chalo kata nyoro kuonde mwuothe. Nyiso ni jowa ma joluo osechiew. Kendo jowa wacho niya, joka ma awa ojonyowa. Okay. All right. Weke joma tindo. Wang'e ni sisa mar Kenya ka. Joma tindo nikech chieng' moro ne wan ka gi jomoko e panel ka mane wacho ni samoro weg duond buche bedo gi dwol ahinya. Masa moro nyalo thiro ng'at machielo idho mbele. Wang'e ni siasa marwa mar oganda kaka joluo. Joma tindo waseneno joma tindo mantie kata ma bende wuok oganda luo. Dipo ni nitiere kaka pok oyaw joma tindo yawo bargi matut ahinya mondo gidonj gin bende gidonj e telo. Tiwacho ni gin jotelo makiny. Mokwongo Bati nyaka ng'ise ni piny ilaro. Ineno loch mane Kenya ka. Onge ng'ama imiyo. Mano nyaka ing'e. Ma kata ka winjo wadwa ni ma nyocha be notiyo kaka MCA madala wakucha. To nochiyo tiyo mna gi ODM. To ODM mowacho no embe onge nomination manotim. Nokele. En kaka wuoyo kani sani. Gladys Wanga. Nomination onge manotim. Dongo mane notingi gi ndege. Bana wacho nunia. Notingi gi ndege. Nawe Bana kibiri notimo nomination bana, you can't say that. Na timo nomination ma yombe nomination ma dhi yiero bana. To koro kano dhi nomination. Ikikia gimoro to kiwuo. To kano dhi nomination. Notimo nomination. Kano dhi nomination. Moyombo. To koro owacho nade ni ODM nigi problem ni osiemo kama onge duoko. Dong no dhi nomination mowacho ni oyombo. Ka mare to nino dhi nomination moyombo. Kamoro ni duoko moko maonge. Adwa penji kama telo ok mi ng'ato ni asiema gi luth. Kata sani ma wuoyo kodi. Gladys Wanga dong en governor ma Homabay. Ng'ama no nominate. En gigi de. Gladys Wanga ma ODM kendo ng'ama miyo. En gigi de. An gi ken waduong' ne. Oyo nyako mayang to gino Gladys Wanga king'iyo history mare omanya piny moyudo. Ite mocho ni joma tindo winjo bed ni wuok oko manyati. Joma tindo kik riti ni koro ni idhi siem gi giluth. Joma tindo kik bed ni koro ni luwo ni telo bro manyi. Nyaka imany telo. Telo ok yud mayot. Nyaka iwuoth kuom jopiny ma jopiny oeri ma jopiny oyieri. Stories makoro ni akene ang'o matimbre, joma tindo Babu Owino ni noyiere koro manade. Sani dong en tam ne mar ariyo. To dong otiyo maber. Ten nyathi mayang. All right. Telo onge kamibo mi ni koro through the back door. Nyaka di many piny. Director mara isa ni watieki. Bati. Yes. Adwa wacho ni kendo mato yena ya wach very strongly. Investigate jok miluongo to mondo ji debate. Gimo mi awacho ni koro mambe amanya debate kona ma wacho ni ana kuongo de kwanza let me tell you about ma an class na an brother okanya debate gi ngama chalge kama nikech kingio level na mar so yani udara ini nya discuss ni dwa discuss ngaka wacho ni wan gi inwa kuongo de gila kikia ika tipenja ini ti kwanza ini ti mana
a soft ground. It's a soft ground. Understand perspective mag siasa ma Kenya. Mane mo mi adwa ni mondo we luongo nikech ang'eno uyudo ong'e perspective mar siasa mar oganda kendo joma tindo mowinjo bed ne waketo ne oganda wa gima owinjo bed ne konyo wa rieyo piny ka wadhi mbele weche mag dongruok telo kachiel kod telo mag ojende kinde mabiro nikech wang'eyo ni un bende un gi siso mar chieng' moro bedo ka ji idho malo watieki bedo niya ane ma wuoyo bedo niya wabiro debate ka nyaka wabed gi facts. All right. Wabed gi facts. Samoro che kata ng'ama idhi wuoyo nikech an kan kata 38 years as we speak. All right. I'm very young. It's okay. Gima temo wacho niya vijana nyalo dwa ni mondo wuogi to kaka siasa wasebedo kopange pinywa maluo vijana ok yud thuolo nikech samoro kijana misetiyo matek siasa dwaro a lot of money. Samise kawo pesa ni Weke ok nyalo wacho kano kia gima osebedo katimore ga piny lu. Kisekawo pesa ni michung' mi campaign. Then iwinjo ni ng'ato odhi ma otiko nikech ng'ato oseng'e ni en ema party ni popular. Titam ni otiko timiyo ng'ama chielo. Ji adi mosetuo ni otiko piny luwa mobedo ni siasa gi ofel mana nikech kama. Kokia kata owacho niya ni kaka gila. That is no mikiacha gi consensus. No kodhi nomination. Koro nyeko ng'e ni the difference between consensus gi nomination is there. Jo piny no komi thuolo mondo mi odhi decide between them gi joma nigi party constitution party constitution marose mi un party power matuma jamo mi jo wanyaka ya space mondo mi jo yud kaka wadhi wayudo thuolo ma jo chung chame moporo that is get stake. Yes. Eka jo matindo biro udhi thuolo watieki but ing'eyo watieki kata chama mar gi Ken nitie kijana mayang miluongo ni Alfred Keter noloyo nomination mae waonge gi gine waonge gi fact no ka waonge ko kionge kode mesa kionge kode lweti Weke kiki bi kode Brian Weke ka ng'isi no mae nomination modhi e court modhi e tribunal modhi nyaka to the top level mo wacho nango ineno siasa mo wacho nango dong koro no wacho nango tribunal no wacho nango oneno time ni okoro tribunal no wacho nango nino no koyo but idwa ni awuo kose mi idwa atema penjo nikech ionge go tas no ka onge gi fact mora ise penja ikia Alfred Keter no aonge gi pepa no ka kora kia kaka no yombo kaka no yombe Nandi Hills Alfred Keter no win election outright nomination mano kaluwore gi Weke ineno gigi machinations mag siasa gi timre all over. All right. Timre not in ODM kende, not in UDA kende, not in Jubilee kende. All right. Timre kata Nairobi ka ninge niya ng'ama dhi bedo governor. Erokamano. Ng'ama no mi governor mar ticket mar Azimio. No ken governor mane gidene. Erokamano Weke. UDA ne gidhi magi negotiate mo mi Sakaja. Erokamano Weke. Koro kigo wacho ni en wach ODM kende. Gigi timre Kenya mzima. Wan ka oganda. Wan space mondo yawre ne jo. Erokamano nyakom kete eratil. Mane kaka ratil chalo seche moko obedo kamano kendo obedo mali. To ma ko liet kamano be metne nikech wadwa ni mondo wayaw pap mathoth kendo maduong' mondo gando ng'ere kendo wang'e ni pinyni en pogruok mar siasa pogruok mineno kanya kwa Ramogi en mar siasa kendo ka giwuok ka ano ka gichako mosore omiyo kikibidhi mabor Jumapil machielo pod Jumapil eratil nyinga en George Bateriti Masadi.